Kwadoge pacho ka jatend piny Kenya William Ruto nyiso yie mare ni piny Kenya ntiere kod nyalo mar wuokie dhier kendo bedo achiel kuom pinje mantiere ngadhu mamalo e yore mag dongruok to mana ka jo Kenya oyie ni okang' ma kama nyalore. Nowuoyo e kaunti ma Samburu e kinde mane yore nyasi mar lamo kama oseo jotelo moko e pacho kae ma owacho ni ntiere kod paro maduoko Kenya chien ahinya kokalo kuom weche mag kiro mathiro dongruok e pacho kae. Oko achiel mar oganda ka bende omedo singo chwalo chenro mag dongruok e kaunti ma Samburu koreo koda ka tieko chenro mamoko manosechaki ma osebedo ka ochung'. Tuko na affordable housing going on very quickly. We have Milimani hapa Marara. We have phase 1, 2, and 3. By the time we go to Achas, within this county, we shall have 1,500 units for affordable housing. The amount of money we will spend will be about 1.5 billion. Na hiyo ni kiojo tu ni ya kwanza. Tuko na maono hapo mbele tutaongeza. Wametuambia kuna watu walichoka na umaskini wakakataa. Na sisi pia kama wa Kenya tukatae umaskini, tukatae ukosefu wa kazi. We must refuse to continue to be a third world country. And that is why we must do whatever it takes so that we can raise the ambition of our nation and move Kenya to a first world country. And it is doable. Mimi niko na imani. Askofu ametuambia tumuamini Mungu. Tujiamini na tuamini taifa letu la Kenya. That is how we are going to move Kenya from a third world country to a first world country. We believe in God, we believe in ourselves, and we believe in our nation.